Erokamano ahinya. Akeno wiye ni paro mosenindo migosi Raila Amolo Odinga gango. Erokamano sana Sharon. An kipacha to Raila ne thuon. Raila ne ng'at mane wanyalo wacho ni kingi. Kaka wadwa wacho ni nokopar ni Raila nyalo tho in 80 years, to nyalo tho maybe in 100. An kipacha to Raila was immortal. Raila ne ng'at mane tho Raila nokpar. Nitiere part of the penal code Mak'Ouya treason. Ni a treasoners act to thinking about the death of the president. Ni para ni president thono. Timaki kendi tuwe. Mano e Raila. Raila na ngat mano ko nyal paro ni Raila nyalo tho. Nikech nang an kata kaka konyuola babu aneja siasa kendo go siasa neno siep Raila kendo neno siep the Odinga's family sana. To go siasa Nairobi ka konyuola mang'eyo kindu wan gitu naneno babu wae siasa. Dala odwano ponga gi pichi ODM Raila everything was about Raila. To kana grow to gintie gimoro mano donje e chunya man interest in history. Naero somo history sana. To isomo history sana ni omiya ng'eyo Raila deeply. Give the struggle ma Raila nokalo go through. Raila kendo konya wachi kacha ni en thuond Luo koso thuond Kenya. Raila was thuond Africa. King'iyo in this African continent, Raila obedo special envoy for peace in a number of countries. Ngikata the independence mar South Sudan, Raila contributed greatly to the independence mar South Sudan. Kendo neno siep John Garang di Mabior, very close friend. Kanegi fight for the independence of Southern Sudan. Mondo Southern Sudan will be separate from the Northern Sudan. In a lot of conflicts in Kanyo and marginalization of the Southern people, the exploitation of the oil money in the Southern people. Katangi DRC Congo, South Africa, Raila contributes so much. Africa kate nikech a very good pan-Africanist manedwaro development mar the African people. Kowe gige demokrasia ma Kenya ka kendo okada wacho sana devolution sana. Ada women empowerment. Ingene seche moko nyocha ni buro ginga wacho ni ngane Ida Odinga bedo gi Raila 52 years to sani ende nyako ka where 1 week mark churi 1 week tisebi. Ingene gini okiko ka entiere ni. Ntiere reason as to why you Ruth Nini Ida Odinga bedo gi Raila all that time. Raila no believe so much in women and women empowerment. Kendo that is the reason as to why manya wacho ni all that 52 years kata Raila no mark 8 years to Ida Odinga no chung gi Raila nikech to nge ngama husband ne en. A loyalist in all the spectrum mane ngato nyalo ngiyo god Raila. Nen very loyal. Ni jok machalo ka Grace Nyango gini Phoebe CEO, Martha Karua, Charity Ngilu, those pioneer women leaders mane chakre in the 90s. Sani ke ngiyo ka giwuoyo attributes gigi wacho kum how Raila stood with them in those difficult times. Mane bedo parliament, just only one woman in the parliament. But tiere jok manu believe in that vision. Emomiyo no biro gi something like affirmative action. King of ODM, gikaka the number of women leaders who be elected through ODM. Ni kata Homa Bay County Kenya, we have 4. Wase bedo gi women leaders in ODM. Ki Raila kendo kata moko through nomination, not only going to elections. Moko nomiyo Raila chungo wacho ni nyaka elect ngani endi. Kane ntire chaos bin Homa Bay County 2022. Who was going to be the flag bearer mar ODM. Raila mano dhi chungo wacho ni wange manyaka bed flag bearer mar ODM. Ji nyalo wacho so many things, but the reason mang'eyo majorly because Raila no believe in women leadership. Mane momiyo wantiere kasa ni kumwanyalo wuoyo, mwanyalo wacho so many fun things. Kendo women nyalo bedo so much empowered. Mondo gidhi kata a ground mondo gi fight for political positions. Nikech kengeni ntiere somewhere mwanyalo seek a lot of comfort kum Raila. Ni Raila ngat mok nyal take advantage or in politics enga very dangerous sometimes. Reasons why women okoera siasa sana. Ntiere political parties ma take advantage based on gender. Okoda go directly to the details, but ntiere those things. But ODM structurally, kata kaka women league mar ODM nagiyo Raila sana. Nikech Raila ne ng'at mane
nyalo defend the rights of women in the political party ma ok ni onge ng'at manyalo biro infringe on women mag ODM e party. Momiyo kata kineno mich book gi ne giywak sana ka giwinjo ni Raila tho. Nikech that was the man mane nyalo chung kodgi. Mane ginya wacho ka gik moko richo to ging'ith gimanyo baba to baba biro wacho ni kama kaka gino dhi bagi. Sani endi pogdi lakini ang'e nitie jok ma pod tek e party kaka wanga chairperson mar ODM party manyalo chungo party. Koro an gi pacha to aparo ni Raila ose lose ng'at maduong' sana e party mar ODM. Ang'eni weche mag siasa kotenre kod party binanno ka Hillary Sundi kanyo ang'eno biro bedo kwa donje duto te nikech